Lilian Akech odhi bedo kanyo koture kod achiel kachiel e yor Zoom kango donjo ang'wa yutulo mar chako kode. Wakili mana kama ichake kar kanyo, wuodhni osebedo nade nyaka sani kama uchope kar ka? Wadwa losi wach mar telo. Tadwa kwayo mondo iyiena akwaye gimoro kapod ok wadhi mbele. E wuodha mar telo madwaro service ne jo Ugenya, nene alan kata somo kuom wuodwa marang'ongo kabisa miluongo ni Raila Amolo Odinga. Akwayo mondo I observe a 1 minute silence nikech wadwa loso about telo. To telo ni analan e from rao mababa. To nchu waseiki kata ncha dhi alemo ne madhi kwa kinde ni wadhi kuro tarik 2 of this month. Ma November ni ma jo Catholic wacho ni the Souls Month. Yiena mondo wa observe 1 minute. Kuro kwa loso kuom telo to wang'e kumane telo ni historia chake.